lagi China oter gi UK matin ndalo mana tunga mar COVID-19 owuok pacho kamano coronavirus naneno kane ji ochako bedo kod luoro e weche mag mtumba nikech paro moro ne wuok ni koserwaki to kelgi e pacho kaka gin gi moserwaki kokelgi to nyalo bende kelo tuoche mamoko. Ere pachi wachne dibed ni ma en achiel kuom yor ma sirikal dwaro ng'ado godo tudruok ahinya bende konya kelo landruok kata mag midhusi moko ma ok dwarre. Aparo ne ntiere attempt mar mondo ne gilor mtumba madier mane corona donjo mane ok ofaulu nikech corona no wuok China but king'iyo kata na mtumba masani wuok China ok ging'eny sani most of the mtumba iruka gin UK Canada mage mtumba masani ti maji gine nikech law China ke yudo kata in wuon king'i kumiko ne ka nyiewe rwake to kata in ok nyal mor kode to nyaka openji ni to China ni wadhi nadi kech China by the Kibaki ne president ne ochopo China nadi no treat jo China but China serikali mano bi regime masani the current president mane deputy president emano tero wa China zaidi maybe nentique managineno China mume ne gitero wa China ipana managineno maybe trade ngini China ne chiwo loan magi MLS le gichiwo gichiwo gimoko ke ng'iyo emino kane gichiwo loan bugi end up ne gikaw airport Mazambia Kenya kabe nwadhi tuwa kabni kech wan wabere holo waka hola to ben to gimwati mogo to bende onge then mutumba ma China angerin kata na joma nyiew mutumba ko hero mutumba no but adier man kende ni wabende wahero mutumba maber kech kata kuti marwako ne mutumba lewn mar anarwako mutumba te to kanyal kawo la ok nyalo yudo la mu China maber bukel kar ka indi ma en lamu nyalo rwako ere pogruok ng'eyo ni mama nitiere quality ing'eyo quality yudo ni ma quality mar gini ok ber moro ni quality ni na ken sawa China market mar maduong' en US mag ka mwandu gi mabeyo to gitero US but Africa den dumping site mar China to the successive governments emoso bedo ka tero wa China no gono makoro gin mono ben giwuok joka ne mondo kelo ma goods ma standard ok substandard mag kelo kar kaidi than the ban the whole mutuma ma UK kineno tagier kata ini mora ivonge yudo ni mbai mane kamera China unge kamera lao China unge kamera en lao makata kinyalo gine te yudo ka samoro chwar ni iye kar kanyo kata ini luor use chwar ni ya China chwar nya do iye kar kanyo machop kaka ngima ya buchop kaka ngima biro dong waya uge belt yudo gi kagin tiere chwar ni doge budho mang'eny but adier man kende ana poda ala umu na serikal manitiere kar kaindi ka ginyalo kawo thuolo mar wacho ni gidwa regulate mutumba or gidwa mondo mutumba wa gitie kwa mutumba to jaduong' Raila Amolo Odinga anan ja ODM nyawado wacho nene jauda to wan wasebedo kwa yware kode korka nikech na ng'eyo ni serikal hala ma jo siasa wan jo hala ma jo siasa nikech ing'e ni siasa ni maisha Mzee Raila Amolo Odinga kane dwaro kom ne ntiere gi campaign slogan mane one product per county mane Mzee Raila Amolo Odinga ne dwaro mondo mi each and every county mondo gol product mamare mane kaka wanyalo fufua Kikomi Rivertex ne fufua kuonde mo textile industry ne fufua kaje dungra Raila Amolo Odinga no wuoyo wach Mutumba the same Moses Kura mane minister for trade sani en no wuok bodho Kikomba bodho nyeo boxer short onyo bra wuotho ko wacho ni Raila Amolo Odinga dwa tieko jo Mutumba in fact ne gin inside jo Mutumba mane timo Mutumba by then bugi inside seriously ni Raila dwa tieko Mutumba mara nini kata Raila no tem explain ni eno ka eno mino kamano but ne gicha no sedonjo sana the same Moses Kuria masani en minister for trade koro no ka the same people mano inside against Raila Amolo Odinga koro no ka sani no regulate ne ke Mutumba we should not be talking in both sides of our mouth so no ko beno wang'eyo adier ni ka wadwa konyo jopiny kane gi amone gi manifesto mar ginen mar konyo jopiny create job opportunity manifesto mane mar Azimio bene mar create job opportunities onego bene gi make sure mane gi create job opportunities ka gi nyalo fufu industries gi textile industries gi ber sana nikech bende wadwaro nyithindo seche mwapuonjo bende oyudo kama ginyalo bedo absorbed kata nyithindo ma wuok e university nyalo bedo kata technician e dhi tie kampuni go but kikinegi gima tayari nitiere ni dwa create gima machielo ma bedo nyalo absorb jok mane tiyo kar kanyo go then nyaka bed king'eyo ni to economy marwa chal nade ji adi ma live below $1 a day onego bed wang'iyo kamano to ji onego bed ng'eyo to textile industry ka giloso lewni ji adi ma nyalo afford lewni gi samorin gi nyithindo kata ang'wen inyalo afford to yuto ni chalo nade ma kinyalo nyiewo law bi sustain maisha be chulu school fees
nyalore mago be gima onego bed ni ging'iyo an mane e kwayo mara onego bed ni gi reason up kabisa nikech adien gima to tek economy marwa sani ni piny sana